kamano. Wakili Dr. Miyawa, in korka kori ino ka duond bura mar ODM odong' nade bang' ogai mar ginindo? Mokwongo maduong' en ni an ok an jakanyono mar ODM. Koro duonda ni ok nyal ungore konchiel. An anyalo wacho koni koda koni. Nikech aneno ka jogo obedo batha gi jo ODM, jo kanyono. An pok ondika, pok register kaka ODM member. Kaka nene nyaka wadoguru chien wang'i kuma wae. Kendo wa mabor kabisa. Chama mar ODM wa mabor kabisa. Kigo ndamo kidog chien. To wanyalo ng'iyo koni kendo wanyalo ng'iyo koni. An kanyalo ng'iyo anyalo kawo Ford Kenya keto ka Jaramogi onindo akawo ODM keto ka Jaramogi onindo. Bode kwa ng'i kama wachope. Mokwongo anyalo wacho ni wan kama ber. Gimo timore sani ne ODM wan kama ber, ok wan kama rach ahinya kaka mana timre ne Ford Kenya 1994. Bumi mokwongo en kama. Higa mar 1994 ka Jaramogi onindo. Jaramogi bino we chama ma jo Kenya ne nitiere, ng'eny jo Kenya ne nitiere, ka bende moko ne nitiere e Ford Kenya. Ne wan gi jo Bukusu kanyo, ne wan gi jo Teso kanyo, jo Luo ne ni kanyo, jo Baloyo bende ni kanyo. To gima ne timore ndalo cha en ni Ford Kenya ne pod obedo tesre kod sirikal. Ne gikwedo sirikal, ne gin akweda. Koro akweda mane nitiere nyiso ni sirikal man ndalo cha ne nyalo neno Ford Kenya mana kaka wasigu. Koro nikech Ford Kenya neno kaka wasigu, wuoruok kata banjruok mar Ford Kenya ne en gima ne ber ne sirikal. Emomiyo ineno ka bang' Jaramogi osenindo, koro telo mar Ford Kenya ni laro. Orengo lare koni, Raila bochung' koni, Wamalo bochung' kocha. Mabe chama nodhi mopogore mobanyo. To gino nokonyo Moi kabisa. Ma Moi chako dok moyombo. Higa mar 1970. Kwa ng'iyo sani, ke chulo nodugo wuok. Ma Raila chung' koni, mabe bang'e Raila dugo we Ford Kenya modhi e NDP. Kwa ng'iyo sani kama koro wawuoye sani ni, wapogore gi 1994 nikech ODM sani inyalo wacho ni en bad sirikal ma konchiel. Kendo kwa ng'iye korka siasa gi wang' mar ka siasa, to waneno ni ODM mane sirikal ni bende nigi jolup jo Kenya mang'eny moloyo kata jo UDA manitiere sirikal. Kiwacho wacha dira makende. ODM nigi wafuasi mang'eny e sirikal masani. ODM nigi wabunge mang'eny e sirikal masani. ODM no be manigi senators mang'eny e sirikal masani. Moloyo kata mana stakeholders jogo no jo kanyo no mar sirikal ma en UDA. Bang' ka jogo ma masawa no se wuok. Ma ng'enygi odhi e DCP mar Gachagua. Koro miyo ODM nitiere maber kama ber sani kabisa kopogore higa mar 1994. To gima dhi kethe en achiel madhi wacho mbele kanyo. Bedo mar ODM e sirikal, nyiso ni kata sirikal no be dwaro mondo ODM obed gimoro achiel. Mondo ODM obed kanyakla. Nikech ka ang' ke mowuore mobanjore, jomoko biro ringo to jomoko biro dhi loka DCP. Jomoko biro wuok, jomoko biro dhi kata yo ka Kalonzo kocha. Koro duol dhi bedo mopogore. Manyiso ni sirikal dhi bedo mayom yom. To mano gima neno ka sirikal masani ok nyal dwaro mondo timre. Manyiso gima neno ka an kaka nene ni mbele ka William Ruto dhi dwaro ni ODM gi UDA obed gimoro achiel momakore motegno. Makata yiero matend ODM aneno ka jatelo mar ker mar piny dhi donjore. Mondo ODM obed gimoro achiel motegno, mondo kwa dhi e 2027 to wadhi kaka gimoro achiel. Wach mar ng'ama biro chung' to obiro wacho bang'e. Mane kaka nene. Omiyo aneno ODM sani oweka maber. Kama koro nyoketi e Ogai Oburu Oginga ema koro telo ne ODM ni. Bane no ka en gimoro maber. Mokwongo Oburu en ng'ama duong'. Ose yiere kuom higni mang'eny bang' tho mar Jaramogi. Mar ariyo, ike be koro ng'eny, gik modwaro e piny ka be koro tin. Emomiyo kelo kata matulo moro ODM samoro be ok onyal dwaro. Mar adek, ok onyal dwaro gi chunye owuon mondo dwach Raila ng'ato kethi. Koro aneno ni Oburu no is the best candidate nikech onge gi interest mang'eny. To be en no be mo understand ODM gisebedo gisewuotho gi Raila kuom higni mang'eny nikech kung'i adiera kata mana oreko gi ne onge kata LDP machon. Anyang' nyongeri magi joma norumo mana bagi bang'e.
koro ng'atno mosewuotho gi Raila higni mang'eny en mar Oburu Odinga no. To gima neno manyalo ketho ODM sani en ni jogo ma pod tindo mabe dwaro kargi, madwaro nyinggi mondo wuogi, aneno ka dhi nyiedhore e mbele ka ODM ka, kendo gise nyiedhore actually, gidhi wuok e ODM, gidhi nyiedhore, gidhi chung', gidhi kelo tulo e ODM, gidhi kelo gongruok e ODM, gidhi wacho weche mang'eny kuom ODM, kendo gin ema gidhi dwaro mondo yiero otim haraka ma ka gisefwenyo ni ok ginyal, to gin ema gidhi wuok kagi samoro gibiro fomo chama gi, samoro gibiro an kaka nene vijende matindo ng'eny e chama mar ODM, nikech kineno kata headline ma kawuono ineno ka ng'ato wacho mana mare, ng'ato wacho mana to mare no ineno samoro pogore gi chung' maratiro kama ne Raila wacho kaka Raila nonyong. Adiera wach ma 2027 dhi kelo pogruok e telo mar ODM kochakore sani nyaka 2027 no chopi. Kengi jomoko monyonore ni ODM nyaka gol presidential candidate jalno madhi chung', to nitie jomoko be monyonore ni wan wadwa mabed mana e sirikal ka, wan e broad based wan e broad based ka. Gin ging'iyo mbele to ok ging'i sani, gin gigo darubini bende ok ging'i sani, but ng'eny jogo be mawuoyo mawacho gigo mopogore gi duol joma ng'eny e ODM baneno ka gin vijende ma pod tindo ma be onge wafuasi, gionge wafuasi e piny kuma giaye kata Nairobi ka. Koro kane ka en gimoro malich manyalo buogo ng'ato, en mani gima nyalo wacho ni tend mar ODM gi tend sirikal masani tiyo gi ODM komedo gi wabunge ging'i gi paro motegno ni ODM to kobarore nyadiriyo to kata sirikal biro yude matek, nikech wawuoyo about numbers, wawacho numbers mag MPs to wachako wacho jogo kura. ODM nigi wafuasi mang'eny e konde e gwenge duto ma Kenya, e gwenge mang'eny ma Kenya ODM nigi wafuasi ma pe pod ohero ODM kod chunygi kabisa. Mheshimiwa Ochieng Jera, nyaka sani bende isewinjo kanyo ka